Bas nyakwera Mogajwang' kamoro amora ma intie rwakni machiegni kama to en LTN Luo Trending Nation ka chenro to en chwako kod wang'o. E chenro manie yamo kawuono en chwako kod wang'o. Amedo paroni ni chenro ni puoyo gigo matimore mabeyo e kind oganda e kaka wan joluo kata chwako. Mano e kama koro chwako donje nyakwera Mogi. E bathe komachielo e chenro ni ng'ulo mokalo gigo ma oganda timo maricho kata wang'o. Ka itimo gimoro marach, gimoro ma ok mor oganda, to wawang'o gimitimono endo kendo wawang'o timnino endo achiel kachiel kowuok e LTN e Luo Trending Nation makelo ni chenro ni odiochieng' ma kawuono e luonga an Cyrus Pedro Paras Carolina County Gwalta Gorana Guatemala Prothrombin Thromboplastin Fibrinogen Fibrin. Arwakni machiegni kamoro amora ma intie, sud machiegni mondo wago mbaka kanyakla. Kawuono adwa menyo jathum ma bende en jathum marajaw ma bende ong'ere kaka Elvis Kadori. E nyong'ong' mara adwa rango ahinya kaka Elvis Kadori osebedo katimo composition mar thumbene kod kama osebedo ka ogole rieko kata weche ma oketo e thumbene gi eki nyakoramogi. Amedo paroni ni e mokwongo according to me kata gi kian. Adwa wacho ni Elvis Kadori en jathumno ma opogore ahinya gi jothumbe ajawa mathoth mokalo. Mano kotenore gi kaka otimo compositions mage kata kaka osebedo ka ondiko thumbene. Thumbene mabe osegolo apani sani ging'eny e YouTube kacha, inyalo chopo kacha nyakwara Mogajwang' mondo imi ng'i ni to Elvis Kadori timo thumbene e yo maket kod mane. E chien kacha ywak mathoth osebedo kendo osechoponwa e odwa mar LTN kaendi e kama wayudo ni jothumbe mathoth osebedo ka tiyo kod tije jowetegi ma ok gikwayo achiel kachiel koa kuom weg thum kata weg tije ma kamago. E gino ma osebed ka iluongo ni kuo mar thum. Ng'eni nitie kuo mopogore opogore to mae to koro wawacho ni kuo mar thum. Nitie jokuoge moko ma bende kwalo pesa e bengi, nitiere jokuoge e gweng' kacha makwalo thuon gweno gotieno ka ji nindo. To ma koro wang'iyo kuo mar thum. Ma koro wachope gimiluongo ni kuo mar thum. Iyudo ka ng'ato ogolo thumbe kacha endi to ng'ama chielo dhi chuowe kongo kendo ringo kode e situdio to kendo gole achiel kachiel mana kaka ne nyawadgi cha endi osewere. Ma bende wach ma wang'ulo ahinya mokalo, wawang'o malich mokalo nyakwara Mogajwang' ni ok en tim maber ka ng'ato osetimo tije kacha to ichak iringo ichuoye kongo kendo mikaw idhi igole mana kaka en no ma ok itimone kata twist moro amora, ok ichenjo gimoro achiel ariyo adek mondo mi onenre ni a ma to nyalo bedo tij ng'ani endi to in macha ikawe kaka en no. Wang'ulo malich mokalo e chenro ni maket kod ma. To nikech kawuono warango jathum Elvis Makadori, Elvis Kadori, ma bende machiegni ni endi ogolo thum miluongo ni Matatizo ma koro sani bende timo maber ahinya e wang' mbui mar YouTube kacha endi. Bende e penjo en ni Elvis Kadori ni oyudo ideas koa kanye? To ere kaka ondiko thumbe mage? Ere kaka otimo compositions ni? Eh? Mano penjo. To penjo dwokone ni kaendi. E mesawa kaendi antiere kod dwoko. Dwoko ma bende miyo pak ahinya kata chwako jathum Elvis Kadori nimar Kadori en jathum noendo man gi mich makende mar ndiko thum mamit kowuok alwora mopogore opogore nyakwa Ramogi. Mano gima nyaka wachwaki ni Elvis Kadori ni kod mich, mich mare makende mar ndiko thum kata timo compositions mamit mokalo kowuok e alwora kata kowuok e environment mopogore opogore nyakwa Ramogi Ajwang'. Kapok wadhi mabor wachako gi thum mar Matatizo. Ogolo thum kacha mar Matatizo. To gi pacha, e Kadori nenore ni ogolo title mar thumni kuom jathum mawuok e piny libamba mar Tanzania mano Harmonize. Thumbe ma bende iluongo ni Matatizo. Harmonize owuon bende negi thum miluongo ni Matatizo. To Kadori be waneno kogolo thum ma bende oluongo ni Matatizo. Title mar thum en Matatizo. Koro gi pacho owuon aneno ni Kadori ogolo title mar Matatizo kawuok kuom jathum mawuok e piny Tanzania mano Harmonize ma bende nogolo thum chien kacha endi mochako ni Matatizo kata oluongo ni Matatizo. To mae kaka thum Kadori dhi e kotenore gi title mar Matatizo. Wanyalo chako winjo e kaka thum Kadori mar Matatizo dhi. Part mar Matatizo no dhi nang'o? Wero nang'o? Adwa ni chik inti kendo iwinj ane kaka part no dhi. Okay. Matatizo donge chando Kadori, matatizo. Kae bathe komachielo, mae kaka thumb Harmonize dhi, thumb Harmonize mar Matatizo. Inyalo winjo kanyo endo gi iti ni wuon ni to thum Harmonize mar Matatizo to dhi nade? Yes. Mpaji matatizo, matatizo yatakwisha lini? E, kata obedo ni Kadori okawo title mar Matatizo Nyakoramogi kowuok kuom Harmonize, to penjo to en ni, ng'ine title nyalo bedo ni owuok kamoro, to ang'o mower e iye? Koro penjo en ni, samoro weche mowero ei thumni digibed ni giwuok kanye? Amedo mana koni ni duoko pod an go kaendi Nyakoramogi. Akoni ni weche ma ower e thumni owuok e thum mar Atarudi. Thum ma bende ower kod jathum achiel achiel Harmonize. Harmonize bende chien kacha ne ogolo thum ma ne owero ma iluongo ni Atarudi. Adwa ni iwinj part mar Matatizo mar Kadori to ichak iwinj part mar Atarudi mar Harmonize mondo ikona ni imbe iyie koda kata itamri koda ni thum Harmonize mar Atarudi kod mano mar Kadori ma bende ogolo sani miluongo ni Matatizo, weche mower e igi idwa chalore. Ma bende inyalo yie koda ni samoro nitie kaka Kadori en ogolo wechene kowuok kuom jothumbe bongo mawuok e piny Tanzania mondo mi koyud gimoro ma onyalo wero to nitie kaka otwist gi makare ma ok nene ni ah ng'ani okwalo thum ng'ani. Kadori ok okawo thum Harmonize nikech iwacho ni gigi duto gigi nosewer chon, koro en mana ng'iyo kaka inyalo kete e yo makare mondo mi obed tich ma mari Nyakwara Mugajwang'. Nyithindo niweyo pacho, nyithindo niweyo pacho, Javan Tolo Makonano. Nyithindo penja gadiere mami, ma nyithindo penja gadiere mami. Kaka weche dhi kanyo endo, kendo ageno ni iwinjo kaka ideas go dwa chalore. To kapod wadhi nyime, higa mokalo Elvis Makadori ne ogolo thum ma bende ne otiso ni Inauma, mano gi dho Swayo ni Inauma. Mano tok ka jathum mawero bongo e piny Tanzania ma bende iluongo kacha ni Dogo Aslay bende nogolo thum mane omiyo title ni Inauma. Thumbego nokoyombore. Aslay aparo ni kuongo golo thum mar Inauma, to bang'e kane Elvis Kadori ne golo album mare, nitie thum ma bende noluongo kacha ni Inauma. Thumbegi gidwa chalore koso? To nonro matimo chalo nade? Adwa ni iwinj thum mar Elvis ma bende iluongo ni Inauma niendi, kendo ichak iwinj thum mar Aslay, Dogo Aslay ma bende ne owero kacha miluongo ni Inauma. Apa ni titles go chalre. To ka titles chalre Nyakoramogi, gik mowere igi dwa chalore koso pogore? Duoko ni ka. Duoko chalo nade? Duoko en ni gik manie e thum mar Inauma mano mar Elvis Kadori kaachiel kod Inauma manie thumb jago bongo e piny mar Tanzania Dogo Aslay Inauma anyisi ni gichalre. To ka idwa ng'eyo ni Elvis ne ogolo idea e thumbe mar Aslay mar Inauma, to tim comparison kuondegi. Akwongo achako ni gi thum mar Kadori mar Inauma. Winj kaendi. Kwa kweli inauma eh. Ni nyoche kwachwanyore jaber nyoche kwachwanyore kodi pok wiko rumo tiyudo moro pok gweno monyo bando tiyudo moro. Aya, kisewinjo mar Kadori mar Inauma no endo, adwa ni chak iwinj thum mar Aslay ma bende nowero kacha kendo wacho kacha ni Inauma. Mano title mar thum. Adwa ni iwinj. Lolo, tuna siku tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha. Kinachosikitisha tayari ameshapata bwana. Ageno ni iwinjo kaka wechego kata ideas mag thumbegi nitie kaka nowuok kuom jathum mar bongo e piny Tanzania Aslay, thumbe ma bende nochako kacha ni Inauma Nyakora Mugajwang'. Koro mane kaka weche chal kaendi, kaka Elvis Kadori osebedo ka kawo ideas mage kowuok kuom jothumbe mopogore opogore, to mostly waneno mana kokawo kuom jothumbe mawuok e piny Tanzania, jogo eko magoyo thum mar bongo e kido mar bongo iluongo kacha ni bongo endi. To nitie kaka obiro moloke maber, motwiste maber, mokele mondiknwago gi dholuo maber, mokete ajawa kaendi mwawinje maber, kendo gin thumbego eko mamit mokalo. Kanyo bende achwako Kadori ni ong'eyo ndiko thum kowuok kuom jomoko ma otwist go, kendo okel thum mamit ma joluo wanyalo winjo, kendo gin gik moko ma bende gin concerned kodwa. Yes. Iwacho ni onge gima nyien ma jothumbe ma sani wero mapok ne jothumbe mamoko ne pok owero Nyakwaramogi. Koro ka ikawo idea mar ng'ato, ikawe e yo mariek ma bende kelo gimiluongo ni freshness kata uniqueness. Ibedo unique. Kata obedo ni ikawe kuom ng'ato, tikelo gimiluongo ni freshness, tibedo unique mondo mi gima itimo bed mamit mana kaka Elvis Kadori osebedo ka timo chien kanyo endo. E ka wabiro e beats Nyakwaramogi, nitiere thum Kadori ma bende ne ogolo higa mokalo. Thumno ne oluongo ni Dak Law Ywach. Dak Law Ywach. Beats mag thumni kaluwore kod nonro ma asebedo katimo aling'ling' kata asebedo aput katimo nonro maket kod mani to beats mag thumni ne wawinjo ka beats mit sana to asebedo kapenjora ni to beats gi ne nyalo bedo ni giwuok kure? To gi nonro mana matin matimo ni endi ayudo ni beats ne owuok kuom jathum miluongo ni Sam Mangwana mane goyo rumba e pinje mag Congo kocha higni mago mathoth mosekalo. Koro iwacho ni thum mar Dak Law Ywach mar Elvis Kadori beats ne nowuok kure? Ayudo ni beats gi nowuok e thum miluongo ni Bana ba Cameroon mane ower kacha gi Sam Mangwana. Sam Mangwana inyalo paro ni ne goyo thum e pinje mag Congo kocha. Adwa ni iwinj pado ariyo gi kasto itim comparison in iwuon e waya mogo e thumbe gi eki. Wachako kod Elvis Kadori. Elvis Kadori. Kendo waduogo watieko kod thum mar Bana ba Cameroon ma ogo kod Sam Mangwana. To kapok watieko Nyakwaramogi, nitiere kaka jothumbewa mathoth magajawa chako wer e thum moro amora ma giwero. E chak thumbe kata introduction chiegni dwa chalore. Anokew gi ng'ane e kod mamoko mathoth. Gin weche ma bende sani kelo boredom ahinya nikech oseti kodgi mokalo ma koro johera kata fans ok gomb winjogi Nyakwaramogi. To iwacho kacha ni kibiro kod gimoro manyien ma opogore gi gima ji osebedo ka winjo ahinya, ji nyalo miyi attention mar winjo tathumbeni ma itimo. To ka ang'iyo matut Nyakwaramogi, Elvis Kadori ok ti gi wechegi kendo ok othor tiyo kodgi. Anyalo wacho ni ok oti kodgi totally. Aseng'iyo thumbene achiel kachiel kawuok e thum machielo nyaka moro. Elvis Kadori ok ti gi wechegi kendo onge thumbe moro amora ma ochako e kod weche ma akwano chien kanyo endo go eko. Inyalo winjo kaka Elvis Kadori osebedo kachako thumbene Nyakwaramogi Ajwang'. Gin thumbe mopogore opogore, anyalo mana kwano ni thumbe adek mondo ing'i ni Elvis Kadori en ng'ato en ng'ano endo ma unique, very unique kabisa, kendo osebedo ka otimo thumbene kien owuon ma ok ong'iyo ng'ato. Ng'eny jothumbe mathoth sani ng'iyo ni ng'ane owero nang'o, ng'ane owacho nang'o. To kata obedo ni kong'iyo ni ng'ane owacho nang'o, to en nitie kaka okele mobed gima mare owuon. Koro adwa ni iwinj thumbe adek gi eki, iwinj kaka Elvis Kadori chako thum. Ochako okoonge weche moko ma kwano chien kacha meko ma jothumbe mathoth osebedo ka tiyogo Nyakwaramogi. Weche dak ting'eyo ni donge tek osurie mong'eyo. Ujumbe aoro, ujumbe aoro. Mano e kaka weche dhi kaendi. To katieko de aher congratulate kata tim puoch kod pak makende ne jathum Elvis Kadori nimar kaka osebedo ka ondiko thumbene is a top notch. Kaka ochako thum very unique. To gi kama ogole ideas meke, ogolo gi e yo eno endo mariek ma ok dekel ng'ato owacho ni ng'ani okawo thum ng'ane, ng'ani okwalo ng'ani okwalo thum ng'ane. Kadori kelo gini e yo eno endo mariek kendo nitie kaka oloko gi ma obed gino endo mamare. Kanyo awacho ni congratulations Elvis Makadori. Tiji ler Elvis Makadori nyakwar omenda Kasam. Kudos baba. Matatizo yeye Elvis Kadori.